Machiegni nyaka Ramogi tudi kodwa namba mar ote machuok en 336 bende kao kamano tudi kodwa mbui mar Facebook mbui mar YouTube nitiere achiel kachiel mbui mar X kachiel kod mbui mar Instagram kod TikTok. Nyinga Simfroz Okinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Wacha wi kaunti ma Kericho kama MCAs ariyo ma kaunti no oinyore kendo ringode subtal tok tugo muoch ikine mane luto ombulu mar thicho ko Gavana ma Kericho Eric Mutai. Tulono muoch tok duoko mar ombulu mitime yor mbui nyiso ni MCAs maromo 33 koluto ombulu mar thicho Mutai kitude gi tiyo marach kod apise. Kosoluo chike mag katiba kanyakla kod ketho chike mag nyiepo. Mutai othich kuom thuolo mar ariyo kaime tude gi weche mibadhi moting'o tiyo marach gi omenda manonego chul joma wedegi nowito ngimagi masira malondiani kethogo ma okwedo. The governor has continued to stay in office and will continue to undermine effective service delivery to the detriment of the people of Kericho County, in whose trust the governor holds the office. The conduct of the governor has made it impossible for the county to be governed as it ought to be, compromised service delivery, and jeopardized the functions of both the arms of county government of Kericho. It has therefore become untenable for the governor to continue being in office.